Kama chionya kora mgajonja goro madunge riwruog jotich ma pacho ka kotu Francis Atwoli koro senyiso mor mare ni gikone to bura mane gichwale doho e piny mar Scotland ka gidonjo ne kambi mar chai mar James Finley koro dhi chakore bang' ka jong'ad bura makono ogolo amri mondo yalo odhi nyime. Bura no ne ochwalo kod kweth jotich mane tiyo e puothe mag chai kambino e Kenya kaka jong'wed chai bang' chwalo ng'ur margi kaluwore kod lwasi mar tich mane giwacho ni miyo moko kuomgi tuoche. Atwoli wacho ni kambino ne otemo geng'o mondo kik bura no dhi nyime bang' dhi e doho ma Kenya. Kata kamano sani koro yiene kotu kokalo kuom riwruok mar Kenya Plantation and Agricultural Workers Union mondo chwal nying jotich mamoko mane ohinyore. Mfanyikazi ambaye alipata shida hiyo awezwe kulipwa kulingana na assessment iliyofanywa na madaktari wetu hapa na wale wa Ulaya, aweze kulipwa zaidi ya milioni 10 ambayo itamsaidia kununua madawa yake kila wakati akiwa bado anaishi. Sasa kwa vile hiyo injection imewekwa ama imekuwa set aside ama haiko sasa, tunawauliza wafanyikazi wajiandikishe kwa wingi na kila mfanyikazi, na uhakika hii kesi tutashinda.